Mabe ucheyo machal nade to yiero mag ODM waneno sigana mogi karka tulo kachel koda ka koko kod moro mawacho ni oganda moko ok mor kalure kod yiero ma otimo odiochieng' manyoro. Mabe nodhi nade nyoro? Erokamano Cleophas oyawre nyikwa Ramogi. Iluonga ni Florence Ouma, an MCA Mogwel kawuok e kaunti ma Homa Bay. An awuon na ago ombulu polling station miluongo ni Anding'o Pala. Anding'o Pala nitiere South Kabwoch / Pala Ward mano yudore constituency Mandhiwa. Erokamano Cleophas, wan odiochieng' manyoro ne wayudo thuolo kaka an nayudo thuolo mar dhi nikech nadwaro ni mondo abed achiel kuom delegates mag ODM nikech aja chama mongirore. Kore polling station wa ne bet wachako kar saa 4 kanyo kan wachako ne ji obiro no wago ombulu maber. En mana ni kar saa 5 kanye makoko dwa bedo matin lakini nwachak walose mwayiero maber. Bang'e no nayudo thuolo mar wuotho e polling stations mopogore South Kabwoch kanyo mondo ang'i ane ni to yiero dhi nade. Cleophas anyalo nyisi ni kar South Kabwoch ne wabedo gi yiero maber kendo nwatieko gi officials mane jo ODM oro nwatieko go ma kendo wageno ni duoko ne gitero kaka ne gigolo. Ka kamano to ne nitie kuonde moko mane koth chwe mane bet odeko ji matin nikech ji nyaka ne tieki nikech ne na gimiriedo ne onge machines. Kuonde mamoko kaka Homa Bay ni wayudo ka nitie kuonde moko ne nitie gi koko matin but thothne nitie kwe e Homa Bay nikech ne watkawo thuolo mwawuotho kuom ji mwawuoyo gi leaders mwanyisogi ni wadhi uru e ji mwawuo gi ji nikech wan kaka Homa Bay ingeni wan ema wan gi party chairman nyaka ne wachiw example mar dhi maber ma picha maber nikech wadwa ni mondo telo odhi maber. Erokamano Florence, kapok awuok kata iri kanyo, ng'omiyo tulo nyaka to wuoga e ODM. Iwacho ni demokrasia nitiere karka kendo ka oganda golo paro ma opogore. Ariga mar 2014 chal ka gima ODM poko hil e weche mag Men in Black mano mojo ji Kasarani. Ineno ka yiero mar tino kata matindo mantiere piny nyaka tulo gi wuoge. En ang'o matimore kine koso kamane kaka ODM lando demokrasia mare? Oyo mano to yor tulo, adieri tulo to sebedo. But wan wawegi watemo kabisa ni mondo tulo odoge chien kabisa. Men in Black to ne nitie kendo sebedo ka nitie yiero mosebedo. But Cleophas inyalo yie koda ni kaka wamedo dhi tulo go medo dok chien nikech osebed king'iyo ni awa telo ni mit to gima mit igoruokne en mana ni yo migoruokne mwadwa manyo ni tigoruokne yo mane en ni tulo mar goruok physical fight cha emok wadwar ni mondo bedi Cleophas. To gima mit dongi laro jokama koro gimilare tema samoro dhiruok matin nyalo timore nade nyalo bedo. Koro gima demokrasia manitie ing'eni ka bit ni siemo ji ne awach ni ng'ato kaka Florence odhi e polling station Manding'o tanyiso ni jo Anding'o Pala an ng'ama dwa no yiere en ng'ane gi ng'ane kata wachna ni ng'ane to mane maonge. Koro sama ji nitie ni an ng'ane biriedna ing'eni kaka for example nyoro ni kaka nye jiriedo to ji wachacha ni an ing'eni adwa ng'ane an idwa na ng'ane. Koro ing'eni gala ma ng'ato dhi paro ni yata an ma ng'ane ok dwarane koso jogi ok dhi gochona. Koro iwuoyo no ema dhi kelo ywaruok matin ka gi kacha. Sami ko idebe ing'eni idebe kigo kata mano dume mi ko iye to nyaka oduma moko dire matin ok ni demokrasia to nitiere mana kaka nyingwa nitie ni Orange Democratic Movement. Erokamano Florence Ouma mane MCA Mogwel County ma Homa Bay. Rolex winjo kaka mheshimiwa Oloso kwa county ma Homa Bay gima ber ilaro ODM ka oselare gi kwe manyalo miyo yo moko bed kod paro nikech wacho no time yo mopogore mondo miyo ywae jochama manyien jochama matindo mondo